Mana machiegni kod Kisii bende moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Nyamira koro kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo mi oyie bagi beta kod kwetha mar kupet mar kele giko ng'anyo magisebedo ka gidhi godo nyime bende koro donje jumbe mar ariyo kane giloso e kinde iko mar Teresa Nyabuti ma bende en japuonj e gwengego e kar ching'od bura mano ma Mugirango West. Nyamira jotelo go ne oseo piny owacho kuom rem keto pek engur mag jopuonj. Ng'anyo mag jopuonj dhi nyime jumani seche magirem donjo e skul kendo ng'anyo wang' apaya gwenge mopogore opogore pacho ka. The members of the executive led by the president hamuwezi kutuharakisha kuja bunge kupitisha mawaziri wengine ambao wameangusha nchi, and you consider this extremely important, yet you don't consider education of our children as a priority. It is shame on us, and it is time Parliament was recalled to petition supplementary budget ya kulipa walimu deni yao yote, watoto wetu warudi shule. Viongozi wetu, we need your support as teachers so that we work. Wazazi wetu tunawaomba mkae na sisi, you support us so that we enlighten your children. Mimi nilikuwa nataka kumwambia Mheshimiwa William Ruto aweze kuketi chini na walimu wetu waweze kusikizwa matakwa yao, wapewe pesa zao, warudi kwa darasa, wanafunzi wetu wamehangaika. Si ni ukweli?